tutatumia kupatia bursaries watoto wetu. Jakom duol mandiko jopuonj Teacher Service Commission Jamlek Muturi ogolo siem ni ok gibiyie na jonyuol kawo chike lwetgi kendo rocho ratich jopuonje wi duoko mag penj ma pacho kae. Kolose kinde mag romo mar jokanye kaunti ma Embu, Muturi owacho ni jonyuol mantiere gi ng'ur owinjo chwal ng'ur ma kamano ne board matayo skunde kata ne apisa mochung' ne wechego mag somo e gwenge. Muturi okone timno en wich kuot ne jopuonj ka riwruok mar NAT bade ma Embu bende okone jonyuol nyaka ng'e ni nyithindo te ok dayud A kendo moyudo grade mapiny bende nyalo mana yudo tiegruok mangima gi lokre. It is very demeaning to see a head teacher being frog-marched when the pupils are looking. How do you expect the head teacher to manage those boys and girls later? Is it possible? The teachers have done their part. They have taught their children. Luckily, the Kenya National Examinations Council started giving grades all the way from A to E. They graded from A to E because they know all grades can be attained by our students. If your student gets an E, take them to the technical training colleges.